Owadwa George. Wa koni kama. Onge piny magero kata loko dongruok yot kaka Nyanza. Ang'omi awacho kama. Adwa fuono nigi very fast kum counties ang'wen kamedo kuma owadwa Esbon osewacho. Ing'eyo ni mondo wamuod njugu Kenya ka nyakwa mana Malawi. To kane wadongo njugu mamit moloyo kabisa ne amana Siaya pinje ma Uyoma to ichake manyo kuma gumbo ae ni ilongo na Asembo. Kane wadongo samwa wuoyi ni mondo ing'iew mor sunflower e duka nyakwa mana Egypt. Tim nonro no mano sani igene ni luongo kawuono jolonye weche mag uchumi. Yes. Samwa wuoyi ni ndalo machon kane wadongo sunflower loche ne riedo ka Eldoret. Yes. Anatero anajagwasi. To sani kiwacho ni Kenya odongo. Yes, tema iwacho ni Kenya odongo. Iwinjo wach soya. Yes. King'iyo soya, dhi ng'iewe supermarket toka wasea e twakne. Ing'iewe soya mar 50 grams, okay 50 kilograms, 50 grams kionge gi 400 gi wiyo kinyal ng'iewe. To soya pinje wa magwasi obed Ugunja, obed Kanye, obed Migori, ipure maonge kata mana fertilizer. National government nyotimo maber George. To jogwengwa jo leaders mag Nyanza oseduoko wa piny andi yiena manda wach openly. Achiel ntie miel moro mowuok machiegni ka chakre higa mokalo. Ni e Nyanza en gima ji sani nyalo wacho bed iko bed kumora mara maromo en miel ni wan broad based. Magi gimi kono jopiny to jopiny pamo ji wuok dhi. Poki penjo ni broad based konyi gang'o. Stima ikelo yes joge watiyo. Nyineno wadwa John Mbadi. For the first time an kaka gwasi wa ing'eni ntie wuone wagen notho koko ng'eyo ni lam en gima nada unless ni kele an mondo ne lam ka kungo timo graduation ka kele Nairobi ka kasi amanane ma okithuol marateng ma lam. Lam odonjo gwasi wa. Yes. Kendo iyudo gichapo gisani ochapo gi kor piny. Wapako adieri giti adieri. Jomi winjo ma josiasa modong to pango wan e broad base. Ji osepenjore ni gigi dhi konyo wago. Yore gi dhi konyo wago, stima mikelo konyo wago, ineno ka national government gero chirni. Chirni gi dhi usi ang'o. Cape cho Makalda rumo. Ang'o mi dhi terie nitie common user facility. Paro mene government nigo ni common user facility en machine in kose gere kaka Maoma Bay kacha itingo mana gige ni e probox kate pikipiki fresh tidhi lose common user facility ni ionge gi nyalo itere machine makanyo timedo value addition kisemedo mbadho gimitimo ni tinyalo tere use pinje maoko kata across. Ngeni Uganda is one of the leading exporting country. Yes. Importing countries marwa yes. To export destination. Yes. Mar Kenya. In fact en up number 1 in Africa. Mamwandu ma Kenya timango? Yeah. Jo Nyanza nyalo kala nam kacha. Ginam kakineno ports manyo government oyaroge. Titere mwandu ni. To mwandu mane midwa tero. Nikech the value chain integration marwa. Me Nyanza. Ngamadwa address go onge. Gimodo en miel. Wane serikal. Jipamo jichako dok. Jo Nyanza wako ni lazy. Common person. Tupoka gineno bero suru magichulo. Ne livestock. UAE ka. Oya uchiro malich. Port uket mana Lamu ka. Ma government ogero. 2 days ago nyicha anu Mombasa. Yes. Wacho ne biakawe UAE maten. I reward myself. Yes. King of that port. Fresh livestock products. Moningo wa mwalo wa diek moningo cham UAE ka Dubai. Kata kingiyo pinje machala Dubai, yeah. Then Saudi Arabia. Yes. Mwalo wabendo wae. Morkich. Enonge okidoe. O kodwar fertilizer. Bende tie counties, iyudo departments ma counties ginigi weche ma oningo puonji morkich te. Departments gi ji chamo msara jomoko ni extension officers moningo puonji. Sani neno every ndalo moko gimoro no wuok kaka devolution chakore. Yes, counties watu goro the CMC ong'iew tingni tanda waya tinge achiel by that time was around 3.5 million. Pesa ni kata degi mi SME so gogo wala tingni go tiende gi tinende oye modake. They are rotting mago public resources
Koro wan gi misplaced priority owadwa George. King'iyo Migori, chaka Uriri ni, king'iyo kaka Uriri timo maber, so an nasomo rapogi. Yes. Mago pinje ma very productive, to kendo jopiny ok lazy. Echo nyaka nyono Ugunja kocha, jopiny are not lazy. Yes. Mak mana gima poka giyudo, en support mar leaders wa, mondo mak badgi, atieko kawacho kama. Yes, Kawatieko. Nitie gimoro kambi mono ket Kisumu ka. Ma jo ELB Ruaraka Waters maloso kongon odhi oyawo ni koro pururu bel marachar. Yes. Omara bel ni ochwade ji kodhi dhano rito winy machieng chami nyaka ang piny yusi ka kuru ng'ama choke ma mondo linki gi market linkages mani winjo wad wacha onge iyudo belo sani koro iloso kode andiwo dhano madhogo chaka kor gweng ng'ama tere e chiro kocha mondo pime kilo mondo mi value mondo kinyi bed motivated ichaki pure iyudo ka bedo maonge. Nyaka watim integration mag agricultural products. Fertilizer government ochiwo nono. Kendo sani okine ka relief food itero pinjewa to fertilizer ni kosetere surplus ni watere chiro mage. Watieki